Machiegni koro dhi weche mag ohala duong' mochung' ne rango chenro mag wuoth e nam lolwe Kenya Maritime Authority komakore gi migawo mar Kenya Coast Guard Services ochako chenro matimo apedha e nam mar golo oko yiedhi ma bende ok opuodhi kod mago mako jolupo ma bende ok ochikore tere gi chike mag nam. Apedha ma kamano bende geto jogo matiyo gi nam lolwe e yor wuoth madonjo e nam ka ok orwako gige reso ngima kata life jacket. Ripota maro ma Homa Bay Ali Abich nigilerno. En apedha mane ochaki e nam lolwe duol mar Kenya Maritime Authority kagitiyo kanyakla gi obila mag Kenya Coast Guard kendo biro dhi nyime kuom thuolo mar jumbe ariyo e dhoudi mopogore opogore manitie kaunti ma Homa Bay ka. Apisa e duol mar Kenya Maritime Authority Alex Munga wacho ni dwaro margi en neno ni jolupo kaachiel kod joma tiyo kod nam e yore mag wuoth oluwo chike kod chenro matayo weche mag nam. We are conducting enforcement oversight programs where we are mainly concentrating on the compliance. We're looking at the compliance levels of the Merchant Shipping Act 2009 together with the small vessel safety regulations of 2012. This program is being conducted all across the country, but of course we give a lot of emphasis to Homa Bay County because Homa Bay County hosts the biggest part of Lake Victoria. Also, the number of vessels. We have a huge number of vessels in Homa Bay County, which comprise of fisheries vessels and also transport vessels. Alex okoni apedha makamano gibiro bedo ka gitimo thoth dhoudi mantie kaunti kanyaka sani apedha mana gitimo chula mopogore ne gisemako injini mag yiedhi mathoth ma weggi ok luw chike kod bende mako jolupo mana giyudo kod ketho. We are conducting this exercise in Homa Bay County. We are not specific that we are targeting certain BMUs, but majority of the vessels, the people arrested are people from the islands, especially Remba, Ringiti, Mfangano, and Rusinga Island. So what we have resorted to is to confiscate their engines. We place the vessel at a safe distance where they will be in a position to reach their destination. We take the engine so that by having that engine, we will be in a position to have the owner come for that engine so that we may also prosecute the owner. Jatend obila mag Kenya Coast Guard e kaunti ma Homa Bay Jojo Bell okoni apedha makamano gibiro dhigo nyime mondo chenro mag nam otime yo mowinjore. Nafanya joint operation na watu wa Kenya Maritime Authority kwa sababu sisi ndio the institution ambayo inaweza kusaidiana na hao kutekeleza zile sheria ambayo iko ile inawezesha mashua iendeleze shughuli zake bila matatizo yoyote, bila ikitokea ajali isiwe kuna loss of life. Kama kukumwe gi yiedhi to dwani Kenya Maritime Authority ochiw ne jolupo puonj mowinjore e wi kit chike mag dwani oriti. Gimane ginyalo timo maber de gi organize mass training and mass licensing. Gibiro gitimo mass training to gitimo ne ji mass licensing. Otherwise yiedhi ok bidhi nam nikech onge joriembo mag engine. Ali Abich, Ramogi TV.